accuse kata sani ngato wuoyo ni omulo no yude kaka for example Aisha Juma iwacho ni noneko to en owacho maber ngene king'iyo ni nokawo bunde mogolo kata bag ne mochwado ngato magina to iwacho ni mano eno to ng'iyo ng'ate mano bodyguard kia ng'at machielo ngene gik moko luorore ma en iyudo ka en onge kumentie koro e Kenya waka sheria en sheria kendo wafuato sheria kaka luore but gimang'eyo ni sani wan gi tije mang'eny monego bed ni watimo king'iyo minister mar treasury en gi tich mar ng'iyo ni to other restructure debts mantie yani gopete man Kenya mancha sani no ka jo China no sewe weche mag kawo gowi China kendo sani watimo savings nyeno ka Ker Ruto wacho no dwa save odwa kano pesa maromo 300 billion mondo wachak chulo gogope matin ineno ka weche mag NSSF ikech saving jincha save ji 200 kende wadang'e to ere kaka wanyalo save pesa NSSF mang'eny mondo mi koro kata kwada kawo gowi to wakawo gowi aguchwa okodhi oko kawo gowi oko namba 2 neno ka pod mane treasury ka nitie projects monego bed ni